ni pesa ni akanya. VOJ waonge gimiluongo ni campaign financing. Lo. Emomi okubiduoki. To bende jogi bro koni ni donge gen jo siasa. Donge miyo gi osara. Donge gin gosiepe. Yes. Masama gi wuok to kaka watimo gani ka in garambe. Yes. To watkino ni matin. Same dhi mi gole cha. Bendi penji ni golo kanya. Penji. Jogi bro koni gin gi networks. Gin gi dichi pesa. To sama ine siasa VOJ. Kiongo siepe. Machung kodi. To kara siasa ni rach. Ibro penji ni iwuotho gi ng'a. Iwuotho nang'. Nikech empowerment ni kochakore. Tuwa penji okuongo ni iterega kanisa. Muago e duru. Yes. Koro wetere kanisa itimene mine, women group, to gi youth group, to gi mamoko. Ma bende wapenjo atimang'o. Dongi neno ka mrengo moro mar Caleb Amisi, Edwin Sifuna Giri bende wuok bende gitimo empowerment. Ginto dak penji geni margi gigolo kanya. Pesa manyo singi na Harambee Stars, samo gole makoro anto koro ko golo million tapidho yena paren. Dakwa penji no golo kanya. Sama inja siasa to gigo nitie. To William Ruto o combine jo siasa ariyo. Daniel Arap Moi to gi Raila Odinga. Moi no ng'eyo tuk Simon. Makata kodhi e primary school. Tunge ang'ani chieng'no un maber. Dhiang' onindo. Tunge ang'eya. Mano ema William Ruto kawo nikech ong'e maber. Ni gimomiyo wamondo gokinyi. En sende. Momiyo sapar UDA kambini. En sendi. Erokamano. Jomadongo ne wanyalo go mbaka matut ahinya yiero ma dundo mochan tim tarik 27.